Nyakoromo gi nyathi konyuol samo nyuole jonyuolne kaachiel kod oganda winjo maber kaluwore kod anyuola makoro dongore. Kaka nyathino medo dongo e kaka anyuola bende medo konye mar mondo mi odongre, te kaka nyathino bende medo bedo maduong' kendo ji duto mor kode. Omiyo odiechieng' ma kawuono tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2024 wantiere kod odiechieng' mar nyuol mar Ramogi TV, nyathi ma bende osebedo kodu kuom higni 3. Kowuok Ramogi TV wadwani mondo mi wanyisnu erokamano ahinya kuom medo dongo Ramogi TV, kuom medo sirowa kendo kuom medo kete mana e Ramogi TV. Kawuono ni kawa dhialo higa mar 3 nyaka ne Ramogi TV dhi e yamo, gik mathoth osetimore kendo maduong' en un chung' kodwa kaachiel koda wan bende chiwo nuote, morou kendo tiyo mana kaka dwarore. Kawa kamano warangare ni to odiechieng' mar nyuol mar Ramogi TV kawuono waikonu weche machalo nade. Pino biro gotieno ma pio ya biro gi ngufu matek mo yaw dhot ma pio muomore ma pio dhi gi gik moko. Already nan gi nyanya mang'ino balls. To imagine ka pio ringe nyanya to is a total loss. Chenro mag ohala ochung'e boma mahero tok aora Nyando muomo okinyi ma kawuono. Kan kama okonya kabisa nikech Kiswahili beto kang'eyo maber. To koro kilendona gi dholuo to awinjo weche gi kendo maber. Weche mag thieth aja winjo ga kipuonjo maber gi Ramogi. Koro miyo wang'eyo kaka chalwa kaka jo oganda. Ramogi TV yango ike mar 3 e yamo ka jopiny po tich ma osebedo ka otimo mar loko ngima oganda. In the next 3 weeks, this discrimination and exclusion under SHA is not going to be resolved. On 23rd of December, clinic officers, all of us shall be downing our tools. Riwruok mar jochiw thieth kuko obwogo dhi e ng'anyo e gima giwacho ni owegi oko e bwo chenro manyien mar thieth SHA. Machiegni nyakoromogi kaka pile tudri kodwa namba mar ote machuok ma en 23600. Kaw kamano bende yudowa e mbui mopogore opogore. Wantiere Facebook achiel kachiel, wantiere YouTube, yudwe mbui mar X, yudwe mbui mar Instagram kachiel koda mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni midhiero mar koth mapek madhi nyime gi chwe pacho ka oweyo ka aora Nyando omuomo gwenge. Kendo kelo midhiero mopogore e Nyando County ma Kisumu, kamiere kod moko kuom kuonde ohala mathoth onimo e pi. Kapuothe bende olokore nam, wach momiyo jodak ma Nyando odongi achiedh nade. Lipota moro Millicent Adhiambo nolimo Nyando kendo ikonwa lipodni ka jodak ma Nyando koro kwayo piny owacho mondo resgi mapiyo e lwet oula masiko mayogi kwe piny maru. Kana chiwo gokinyi saa 6 ayudo ka pi gimoro amora pongo pi. Konya uru jowadwa. Nyithinda kia kata kuma nitie, dichwo kia kata kuma nitie. Ne Elizabeth, mana kaka jodak mamoko ma Nyando, oula mapek machalo kama osekelo negi midhiero mogoyo tach bang' aora Nyando muomo genge kendo monjogi otieno mane piny orugodo kawuono. Oula makama nomiyo miere mathoth moko kuom kuonde ohala kod puothe onimo e pi. Gino mane okelo lal mathoth e kinde ma familia moko bende ne opogore gi joheragi. Wawinjo mana wuyi oko kuom ji ni piturowa. Ka chung' kanyono piny tayudo ka oda en pi lilo. Makata sama wuoyo kodu ni nyaka rombe na 2 otho ni e pi. Wan matek. Gin karibu miere 100 mane iyo ketha ma pi oketho mano ka pod aweka midumbi. Gie sani nyithindo ni e pap, nyaka joma mine, nyaka joma chuo. Sani wan disorganized ma puothe wa pi oloko nam kendo karibu ekni 79 mag michele okethore. Wainyore ma nyaka giwa ten yok wan kawuono kiata kaka wadhi chiemo. Thoth oganda modak e alwora ma Nyando yango ni midhiero mar pi otimo limtedi kuomgi, to onge okenge ma migepe mowinjore mag piny owacho oseketo mar konyogi. Pi osepong'o wa ka iri ma indi koro higa mar 4 ka pi tero gigewa. E odiechieng' ma kawuono pi otero mchele mar nyalo romo gunde 35 ma pi otero. Koro wasebet gi midhiero kabisa e kinde ma pigni pong'. Koro kawuono ni kane wachiewo gonwa simu ni michende wa duto te onime pi. Kwa biro to wayudo ka gine pi te. To mchele kosenime pi. Onge kamidhi use nikech kala ne chako lokore ratong', dung be odung. Nyaka mashin, mota mar mashin pi odonje. Nyaka tiek dwe koka biro rego.
Oulano bende rocho yoregi mag yuto kaachiel kod ngimagi. Ka koro kata mana tuoche bende osechako limbonegi. Apiko na pi noywero modhigo kaka sani kaka dhi konyora gi familia onge. Already nan gi nyanya mang'ino balls. To imagine ka pi oringe nyanya to is a total loss. Wago simba to kwane berot nikech ot tiende tuch to ot gore piny. Koro wawinjo matek. Nyithindewa sani malaria osego moko kendo wakia kaka wabro timore mbele ka. Koro gikwayo piny owacho mondo ne kaka itieko gedo mar yawo ma Kurusoin kod gero dikes madongo mowinjore mondo giyud konyruok mochwere. Gilosnwa daik maduong' modhi malo ka gichweyo to biro konyowa. To nono to pod wabiro mana medo hinyore. Kanya wanya bedo compensated as farmers in terms of fertilizers and some capital for startup. Ng'iye kaka nyagonwa daik no motegno ma kanyando muomo. To wayudo ka wanyalo konyore. Dam mar Kurusoin dam. Wainyore kabisa nikech kogere dam no to pi ok chak kinywa kata ero ka kabisa. E sama pod mumruok mar genga Oranyando medo kelo achiedhnade kod dang'ni mapek e ngima jodak Manyando. Koro gigeno ni wang'ni ywakgi kod kwayogi ibiro winji gi sirikal kendo chwalnegi kony mapiyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. En wach malich ahinya, ponono ni koth dhi medo chwe, oganda ma odak e gwenge Manyando biro winjo matek ka sirikal ok omiyogi konyruok. Kaluwore ni en konyruok ma gisebedo ka giywago kuom higni mathoth nyaka chakre. Wadhi nyime kod weche manyien kama riwruok mar jochiw thieth The Kenya Union for Clinical Officers obuono mar dhi e ng'anyo kochakore tarik 23 dwe manyien e gima giwacho ni akweda e chenro manyien mar okumba mar thieth mano Social Health Authority. Mumargi maiga ka higa mano bagi boma ma Naivasha odiochieng' ma kawuono, riwruok mar Clinical Officers oseyo bod mar okumba manyien mar thieth Social Health Authority kuom weyo gi oko e chenro mage gino mowacho ni kidek thiro chutho sekta mar thieth e pacho ka. Ka giloso gi jofwambo, jochiw thieth go obuono mar bago ng'anyo thuolo mar jumbe 3 ponono ni sirikal ok owinjo ywakgi kendo nywako gi e chenro mar thieth e bwo SHA. If in the next 3 weeks this discrimination and exclusion under SHA is not going to be resolved, on 23rd of December, clinical officers, all of us shall be downing our tools. Jakom mar riwruogno Peterson Washira lero ni jochiw thieth e bwo riwruok mar Kuko omako kama duong' e ute thieth mag ji giwegi e pacho ka kendo weyo gi oko dhi hinyo ngima jo Kenya. The majority of the private health facilities in this country, about 65% and above, are owned by clinical officers. When we are denied the right to be contracted and offer services under SHA, it means more than 6 million Kenyans are unable to access health services. Kenya has only 5 dermatologists, though that's from KMPDC. But then we have 150 dermatology clinical officers, meaning all those cases of dermatology are seen by clinical officers. So if you decide to remove us from there, then what are you trying to say? As we speak now, many of our patients have not had surgeries done because there are no we cannot do the pre-authorization for us to get services done. 90% of all eye services in the country is offered by a clinical officer. Lakteche go oseo jakom mar board mar SHA magiwacho ni nyiso ayiere kaka otiyo kod riwruoge mopogore mag jochiw thieth e pacho ka. We want to ask the president, especially the chair of the Social Health Authority, Dr. Abdi, who has shown to be very partisan and who cannot be able to differentiate between his cadre and cadre politics, and ensuring that we achieve the universal health coverage. We want to ask the president to sack him and to sack those people in SHA that are extending this exclusion and discrimination and that are stopping the government of William Samoei Ruto from being able to ensure that they roll out UHC. Maabiro manodiochieng' achiel tok riwruok mar lakteche KMPDU golo lakteche maraga kata interns e ute thieth e wi lwasi marach mar tich. Kamano bende wadhi e kaunti ma Mombasa kama weg ute thieth mag ji giwegi e kaunti no oseyo piny owacho kuom deko cholo negi omenda mageto chiwo thieth ne jotuo e bwo chenro manyien mar thieth mar Social Health Authority kata bang' lando ni shillings bilion 3.7 osechwal e ute thieth. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, gikoni jotuo madwaro bero sani ok nyal yudo thieth mowinjore e bwo chenrono mar SHIF kaluwore gi ng'ikruok mantiere e yore mag mbui.
Komachielo giseyo tend kaunti ma Mombasa kuom medonegi osuru gino magikoni kidek mana ng'awo nengo mar thieth kata obedo ni piny owacho dwani nengo thieth odog piny to chutho ne jogo maonge kod nyalo. You cannot come up with a fee on a level 4 hospital ambayo ni kidogo. You say 700,000 per year. That fee will be transferred to the common mwananchi. It is just logical. If you charge a level 2 dispensary 200,000 single business permit, it will be transferred to an orphan, an elderly person, and a vulnerable person. Even today, the money that was announced that has been released, only about 1.3 billion has arrived. You create a false perception that money is circulating, and yet healthcare providers to this day are unable to provide care because no money is circulating. What we are urging the government, please let us stop the public relation gimmicks. You do not need to announce you have paid us. When you pay us, the services themselves will announce to the Kenyan people that facilities have been paid. Businessmen are having a lot of problems. So when you levy us 700,000, 300,000, 90,000 or something like that, are you intending for health to succeed or to fail? Most of our members have ended up closing facilities because of the problems they are undergoing. Kuom thuolo mar higni adek sani, Ramogi TV ma en achiel kuom tong' wang' jowi mag kambi mar Royal Media Services osebedo ka goyo okang' kendo dongore mokalo ka tinende Ramogi sidho higni adek e yamo. Nyaka Ramogi kawuono yudie thuolo mar miyo wang'i chiemb wang' kaka reporters mag Ramogi TV manyo weche manyien, piedho kendo chano kapok oketgi e yamo. Kanyakla mar Ramogi TV bende kali liet mar reto kod weche manyien ma ok okadho. Kata kamano nitiere tich mar ng'ato ka ng'ato moting'o jochung weche, jochan picha, kanyakla kod directors machiko kaka wechego pilore yamo. Walter Nyambaga olosonwa kendo miyowa mathoth. Welcome to the new Ramogi. Igalore kendo modhuro mana kaka yierombo poto kuome. Oru maloyo yierombo gi thoth. Igni onyon adek nyaka ne nyuol tonge wang' jowi mar Ramogi TV. Kuom thuolo mar igni adek, gisebedo ka gimiyi weche manyien matimore siasa, somo, thieth, ohala, to kod arita kwe e kind mamoko. Kata kamano, bende ing'eyo kaka weche manyien gi iloso. Pile ka pile, kanyakla mar Ramogi TV bedo kod romo mar chano kaka odiochieng' biro chalo. Kendo ei burano, weche moko pilore, kendo gisomore rieko matut. Wabedo gi buche ariyo, mokinyi machakore ga Sadik. To buchegi en mondo mi wafueny ni gin stories mage ma ng'at ka ng'ato timo. Bang' yudo kit sigana ma iluwo mar odiochieng', reporters nyiedhore kendo wuok kochoma pisi mochung'ne masinde kanyakla kod picha. Kendo ka emimiyo gi jogo picha makawo kameras kod masinde mag kowo picha achiel kachiel. Fredo Mondi to kod Linet Undi mayro tiegruok kod Ramogi TV e kind reporters mamoko chomo pap mar foro weche manyien ka gigeno duogo midhiambo. An koro kaka ng'at mochung'ne camera operation abiro ng'iyo ni to tijni kamera mane or kamera wuon kamera mane manyalo timo gini maber. To koro sain tamiyo kono reporter ni Walter Nyambaga dhigi Moses Mwakisha kamoro mano for example or dhigi John kama idhi time gini no dhigo Tieno kama idhi time gini ni. Jafwambo Chris Owino marango weche mag siasa oduogo kendo bilo mbaka kod jachungu weche Ken Muga kama ipilone rieko kako biro thiedho sigande eka donjne janeno mar Ramogi TV yo mong'ith kendo mamuol obedo kendo chako ndiko audio computers chap kajal matoyo nyuogo kaluore ni sama e wang'e. Ken dwaroga ni script by sapar isechako ndiko story to sapar pod waneyo. Koro seche moko chuni ni ichak ndiko script mari e sim. Koro ka se copy e kae seche ma pod copy no anta biro ayaw Octopus en kama adhi ndike situcha. Kapok jofwambo dhi somo weche magindiko to jachungu weche Ken Muga kawo thuolo mar rango gik magindiko mondo opod oko kendo wany mago ma ok ni kare. Koro kosechopo karaka tang'iyo gima dibed ni samoro ogwenyore iye.
Samoro wach moro mokiere iye ma ok ochanore makare. Kata samoro be ka an maber to imulo mana matin to ichak iduoko ne reporter. Koro nyalo dhi keto duonde. Jonjore no omonjo kanisa kendo kwalo mwandu ka gituro tigo. Jomoko bowacho jonjore no monjo kanisa kendo gituro dhot ma gidonjo. Dhot winjore ne ji mathoth. Ahinya jo Ugenya jo Alego gini bo tiyo gi tigo no to ka wang'iyo to ok wadwa ni wawe ng'ato chien ma ng'ato bo bedo ka penjore to mana ang'o ma giwacho. Otelno ni e mesaneno bende ma ipoge sigane kidinje mopogore opogore kalure kod pek mar sigana to kod weche mamoko ma irango. Nitiere sigana moko ma kitimogi tiyudo ka en moro machiek, ong'ade mana machiek ma jasomo kata ka en George Bati kata Lydia Okeyo ka kosesome tiketo picha tugo achiel kachiel to en picha ma samoro ok bor ahinya to rumo gi kanyo. Seche moko be nitie moro ma iluongo ni straight cut kata straight ups. To nitie moro ma be waluongo ni nuts up. Matiende jasomo chako somo to kapok otieko some to picha chako neno. Koro wachako neno gik mosomo ka wachako neno ka samoro ji ne wuotho mosore kapok gichako wuoyo. Kotieko wuoyo to joka wuoyo. E newsroom kae wan ji moa kuonde mopogore. Wantiere gi jo Migori, wan gi jo Homa Bay, wantiere gi jo Ugenya, ibo yudo kata jo Alego moko ka jo Kisumo bende nitie. To dholuo ibo yudo ni kata wawuoyo to wawinjore. To nitiere weche moko ma ja Ugenya bo tiyogo to kikelo ne ja Homa Bay to kelo chochni. Koro wabet piny to ji winjore. Niero nitiere wad makama ma koro osekel mbele waka. Mana kaka jok mamoko Ochieng' Emmanuel nyono e madinyi apisi mag RMS kochomo kar keto duol kendo keto duonde. Penj KCC ne oyudore midhiero bang' yweyo muya mar gas. Cleophas Oluoch ma bende duonde opote ote mathoth to kod lendo moko moyiedhi e Ramogi TV bende nyagore kendo fungo duol kapok giikore ne yamo. Loko yie wicho bed gik milos kod kido. Jachan picha Eric Ounda ma bende ni kod ting' mar chiwo weche manyien milidho wiye. Ramogi TV yango hike mar adek e yamo ka jopiny puoyo tich mosebedo kotimo. Otele weche manyien mag migago, ang'ich welo, to kod oimore olernwa kama opuk bedo mapek ne godo tinga. Editor on desk yiero ni ma en worth being highlighted. Asing your footage and pichni video mantie. Byte onengo bed very short, obed catchy mondo o attract ng'ato. Oleronwa mise magae e chano picha to kod keto mowinjore ma ok mi janeno jajeni kabwogore. Pictures, the choice of pictures. Koro ok nyal bedo ni timo story mar ODM astiketo story mar ng'ato konegsia. Koro relevance koro. E kindego, reporters magwa mag kor gwenge kaka Millicent Adhiambo ma Kisumo riore kod saa mar suko sigande kendo somo piyo kau kama dhi gi laudayo mar chwale e wang' sa. Lwasi mar dalani opong' gi rumbi mag lit kod kuyo. Koth mapek osebedo ka chwe kendo luoro nitie. E kaunti ma Migori, George Juma nyiso lony mare kendo singo nene joneno chope wang'e. Mar neno ni motimore kaunti ma Migori okoleo ka oche mandiki oduono ka jodonge. Joja oke kaunti ma Mombasa ng'waso masin kendo kasore bang' lore kaunti ma Mombasa. To Joja Molo e kaunti ma Siaya bende okodong' oko. Telo man kod ting' kaka Alan Obiero matayo bad Ramogi e kaunti ma Kisumu odich kendo neno ni onge mbalo wang' mar neno ni gimoro amora ni kare. Kuom higni 3, lwasi mar od weche manyien samoro bedo ga maliet mademi tuoche mag obwongo mak jofwambo. Kata kamano, gikweyo pek mar tich kod josomiel kendo goyo mbaka mamiyo gihenyo fuok ka ginyiero. Tich mar fwambo anyalo wacho ni onge sane. Ok nyalo wacho ni tiyo sa 2 nyaka sa 11 nikech kia sama wach moro amora ne wuogi. Ng'eny ji nigi paro mopogore e wi jofwambo. Kidhidhe kamoro miwacho tich mitiyo to nitiere weche ma dhano paro ni en adier kuomi. Achiel kuomgi en ni jafwambo en ng'ama yudo omenda mathoth. E mesa mar weche manyien mag mbui, Brian Okelo
piem kod matucho kendo ng'olo pichni mang'ing matindo tindo ne mbui mag Facebook, X, TikTok e kin mamoko. Wan gi softwares moko kae mwanyalo ng'ado weche ma biro kachiel achiel moko wakene oganda e mbui. Mar ariyo wan gi reporters magwa mago mantie field kacha chande. Koro gine masamaji for example gimiyowa news moro ma nyalo lambo oganda. Kalore kod sa mag weche manyien machopo mapiyo, moko kuomgi dhi e od dusruok mondo kedegi kagwata malela wang'gi nen mopuch to kendo mayom mopuch kadiburo dher chak. Eka giko to gitonyore kombe mar somo wechego. Kinde mang'eny kineno ka wa edit stories to watiyoga gi earphones. Koro inyalo kete kata thum moro mihero matin. To kisewinje matin to nitiere kaka onyalo chiero juogi gi kendo ineno ma kaka idhi mbele gi tich. Kendo itime mapiyo piyo maber. Gidonje studio mar chako somo e kinde ma kanyakla mag jogo machano kaka wechego keore miyo gi ler kod lai magi kaka gitiyo. Come to stand by mic on Jacob Black. Tarik 29 dwe mar 11. Kuom thuolo mar higni 3, Ramogi TV chamo nyadhi mar goyo okang' maduong' e bwo jatend Ramogi TV J Bonyo ka gisingo medo mitni margi e pinje. Bonyo, jatelo mosebedo ka jiwo reporters kendo tegogi mongirore. Secular TV station in Kenya. Ramogi TV. Aya tena. Wow. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nairobi. Erokamano nya Walter Nyambaga kuom lidhone janeno mogo kuom gigo mawadhie. Koro mar mondo mi walos report kendo chopie yamo. Kendo mana kaka neno nyakora mogi ok en gino mabedo mayot. Kinde mathoth kendo en kikruok maka kod kacha mar mondo mi kochopo godhiambo sama chal kama to weche manyien iyudo. Jomoko ne paro ni samoro ka wanga biro somo weche manyien mag saa 1 tabire tich saa 12 mar odhiambo. Mano pogore gadiera nikech tich idonje saa 5 mar okinyi mondo imbi many report mari ilosi ibede romo ing'eni chal nade eka koro sama koro wadonje yamo bang' koseduswa kama to koro weche ridore e yo makare. Erokamano nyakora mogi kuom bedo jalo mobedo ka sirowa e thuolo ni duto mondo mi wakel weche manyien mopie kamano. Kamano wadhi nyime gi weche manyien kama apisas mago kwach kich odiechieng' ma kawuono odayo dho moko kuom josiasa mano yuoro nyasi mar iko mar Erastus Nduati e kar chung' od bura ma Limuru. Kaka jafamo mar Wife Nyakidilero, apisas go ne geto mar fwenyo gino kata jal manyalo bedo ni no nyalo tulo kata no nyayo tulo e kinde nyasi. Kochopo sani jaod bura ma Limuru John Kiragu podi dayo dhoge kendo onge jal mosemaki kaluwore gi tulo makamano. Bang' tulo manyoro e skundi ya wuoyi ma Bibirioni e kar chung' od bura ma Limuru, anyuola mar Erastus Nduati koro dong' gi ting' mar chulo mwandu manyokethi. Wale ambaye wataweza kuwa na huruma juu ya sisi wangetusaidia anga tulipe hazara hii ya viti vilifunjika na vinginevyo. Seche manok tok tulono, apisas mago kwach kich osebedo ka dayo dho moko kuom josiasa manyo yuoro nyasi mar ik Nduati. E log tich mar okwach kich mayudore Kiambu, podi dayo dho jaod bura ma Limuru John Kiragu ma bende nyo yuoro ikno kendo bede hema mopogore kod josiasa mamoko. Kiragu kata kamano podo mako chungni onge gino matene ko tulono mani en bende masira no nyojuke. Ningekuwa mtu wa kuvuruga, si basi ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, alafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa. Kwa machielo, Seneta ma Kiambu Karungo Wathang'wa mano winjore chope apiso kwach kiche kaunti Manyeri noko chopo kowacho ni onge kod ler e wi gimomiyo idwaro ni ondik dhoge e kaunti mopogore gi mano mane masira otimore. Magitimore kanyaka sani onge jal mora mong'eyo chal mar mane en jaod bura ma Limuru machon Peter Mwathi. Koloso kod jofwambo, minode nyochiwo ler kowacho ni Mwathi nyondhi kendo lalgo e kinde manyote moreso ngimane. Chal makoro semiye pek ahinya. Mine is just to ask the government to release my husband because he went for a funeral. He has attended many other funerals in Limuru. He has served the people of Limuru diligently. And he was abducted by force because the vehicle he had gotten into so that he gets out of the chaos was sandwiched by 2 Subarus that had no number plates, so definitely that's the government. E andika margi ne ute fwambo, ogai mar obila wacho ni onge gino ma obila dwaro kuom Mwathi kendo wito oko paro mar ndhiye kendo lal kode.
Omedo ni pod gidhi nyime gi timo nonro mar fwenyo jogo manonyayo tulo ma bende nyokelo hinyruok ne oganda mamoko kod kethruok mar mwandu. Nyaka sani onge ng'ano mosemaki kitudo gi masirano. None has been arrested, but efforts are being made to arrest the perpetrators after the statements have been recorded. DCI officers are on the ground carrying out investigations, and at this moment, statements from the family have been taken to enable the investigations to establish what transpired. Peter Mwadhi ni kanye to en nga mano nyayo tulo e skul Bibirioni Nyoro. Magi kore penjo ma oganda jo Kenya rito duoko margi kako machielo obila osingo mar fwenyo gino mano kelo chal makama. Efi Nyakidi, Ramogi TV, DCI, Nairobi. Kama na inya Efi Nyakidi kwa mlipono wadani mundo wakawi mokongo chenro en mara ngichwelo sa chiel gi dakika 24 neno kanyo ka oteo donjo happy birthday Ramogi TV okiwacho nyingi kanyo. Ramogi TV ler kendo winjore makare hayu mabene Ramogi en mana katemo anamboro Jones mar ponge Kanyadoto kachiel gi Lydia Awuor Onyango. Erokamano Gideon Daya mar Ogo Kabondo wacho ni puoch gi pak ne jolony mong'ith matiyo Ramogi TV kotel negi kod indiko George Bonyo kata kamano en J Bonyo. Erokamano Mary Oko wacho ni happy birthday Ramogi ler kapamba aneno news kod Jaoda Zakayo Jombo Tindo Kawano West Nyakach. Ramogi TV ana Abraham Ogwedhi wod Kisui Mbita happy birthday erokamano ahinya. Ramogi TV ler kendo winjore makare aparoni ote mari nasesomo kanya Ramogi asedonjo e chokruok an Bosnia Jayogo. Neno kanyo ote machielo Ramogi TV Simfros post gi pak ne Ramogi TV kachiel gi jolendo duto te mag Ramogi kagihingo higni 3 tok molo yamo. Atimo mos ne joera ne joahero kuom lal magiyudo an jaduong' wuod okwayo mar Busia. Ramogi TV nenore maler wamor gi weche mukelo ma Ajwang Jaseme mar Ogango. Ramogi TV nenore maler wamor gi weche mano report mar Ajwang mabende asesomo kanyo an Andrew apuonjra bedo erokamano nya Andrew nyako Ramogi wadhi e yweyo waduogo. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. Make millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na Shabiki.com. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber magiseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abitabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo nya Honda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watiere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso sa 1:45 otieno e Ramogi TV.
Machiegni kendo Nyakaramogi governors mawuok e gwenge mayudore e bwo riwruok mar LREB okwayo piny owacho mamalo mondo ne ni omenda mag counties ogole wang' saa ma ok olewo mondo otim godo chenro mag dongruok e counties. Kane giwuoyo odiechieng' mar ariyo e romo mar 12 mar LREB mane otimore Alupe University, Gavana ma Siaya James Orengo, Gavana ma Kakamega Fernandes Barasa, kaachiel gi Gavana ma Busia Paul Otuoma owacho ni counties thuthni mondo gichul gope kaachiel gi timo dongruok kaluwore gi deko mag omendago. Jakom mar LREB Peter Anyang' Nyong'o korka kore okwayo Senate mondo rang nyadiriyo chike matayo joket mwandu mag ji giwegi kaachiel gi mag sirikal mondo counties obede gi dongruok maber. Initially, counties were supposed to get more than 4 billion, and it ended up being 387 billion out of a 3 trillion shilling budget. I think there's a paltry sum if you look at the constitutional responsibilities and mandate in agriculture, health sector, and roads. Just doing one good bridge, if you know the cost of just doing one bridge, it gets into hundreds of millions. So I don't want to be the carrier of bad news, but I think this debate and is a political question, a constitutional question. We must continue to fight for the counties. We are looking at efficiency in the Office of the Controller of Budget. We'll continuously call out that office so that we eliminate the bureaucracies and inefficient that office to facilitate a release of funds. Jawachelo sirikal Isaac Mwaura koro kwayo lakteche mabago ng'anyo kinde ka kinde pacho ka mar yie timo lalruok gi sirikal kapok gikawo okang' makamano. Mwaura wacho ni ng'anyo makamano osemiyo oganda modhuro kalo e achiedhnade mathoth e kinde ma gimanyo kaka ginyalo yudo thieth ka moko bende wito ngimagi. Kane loso gi jofwambo, Mwaura olero ne jogo ma yande tiyo e bwo okumba mar thieth machon mar NHIF osedar kendo bang' dweche 6 sirikal biro rango kaka iketogi e bwo okumba manyien mar thieth. Erito chik mar daro lai manyien mar somo CBC, Mwaura wacho ni sirikal oseikore gi okenge madhi duoko chien moko kuom ohinga mar rocho chenro mag somo e skunde mar neno ni jopuonjre somo e lwasi maber kendo yudo ratiro margi mag somo. The government has embarked on curtailing the proliferation of alcoholic drinks outlets near basic education institutions. The existence of these outlets has hampered the government's efforts to promote a conducive and safe environment for learners. Section 12(1)(c) of the Alcoholic Drinks Control Act provides that alcoholic drinks outlets should be at least 300 meters away from any nursery, primary, secondary, or other learning institution for persons under 18 years of age. We, as government, have already given an instruction to ensure that all level 4s can also deal with the mandate of primary health care that is within the mandate, it is a preserve of levels 2 and 3s because we realize there's a lot of challenge there. And we ask level 4 hospitals to really register so that we have Kenyans benefiting because the level 2s and 3s are overwhelmed. Wuoth mar Safaricom mar limo gwenge duto mapacho kama otisi ni Safaricom sambaza furaha odhi nyime kawuono e gwenge makaluo. Wuodhno nochakore gi boma ma Kendu Bay nyaka Migori ka Safaricom dhialo kastembege gi mwandu mag Christmas. Hilda Obuya miyo waler. Odiochieng' mar adek mar limbegi e gwenge makaluo, safar mar kambi mar Safaricom okomakore gi Royal Media Services kawuono chakore e chuny boma ma Kendu Bay kendo chomo Homa Bay, Rodi, Kopanya, Wendo nyaka Migori. Kastembe mag Safaricom oloyo mich mogudho kaka gwen, diek kod omenda mag goyo simu. Amor ahinya kabisa nikech nabiro mondo achop kuma jo Safaricom ne bire. To ka mona dhi stadium achula piko tayudo kaka reune stage. Ka chope stage okatiyo kata dakika 10. Ayudo ka wach mar simu dhi mbele. Bang' mano
tatingo katululu na malo, no wachni wating simbe wa matindo malo. To mwalo neno simba to mwalo luonga to ka idho malo to ketna ngolo matin. Bangolo matin ta mwalo miya mana simu amor gi jo Safaricom kabisa. Kochakore e boma ma Kendu Bay nyaka Migori, jodak e gwenge ma safarno nochung'e oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Ramogi kaachiel kod Citizen kaka Glenn Ramogi, Victor Makajuma kaachiel gi jomi ji nyiero kaka Inspector Mwala. Mokwongo agone erokamano maduong' ahinya ne johera mag Ramogi FM gi johera mag Ramogi TV manyo wuok oko nyaka ne wachak road shows. Kawuono wan e chiengwa mar adek. Erokamano maduong' mokalo kuom wuok ka rombgi mar rwakowa e gwenge mopogore opogore. Ma nyiso hera magihera godo Ramogi FM gi Ramogi TV. Thothne watimo gigi mondo wabed kodgi machiegni kokalo kuom chenro ma opogore opogore mag on ground gi. Kendo wasingo ni gwenge mamoko mane ok wadhiye wabro dhiye ka Yesu oyienwa. En gima wan go gi paro, watimo negi erokamano, to gwenge ma ok wadhiye watimo negi mos makende. Gimed mana kit Ramogi TV. We've got lots of prizes. We've got chicken, goats, we've got airtime, t-shirts, a lot of prizes and lots of entertainment, and also just meeting their favorite presenters as Safaricom celebrates 24 years of service to Kenyans. Kambi mar Safaricom limo gwenge duto manie tung Kenya ka gigone kastembe gi erokamano kuom chung kodgi kuom thuolo mar higni 24 magisabedo ka gichiwo chenro gi e pacho ka. Things we've done this year that has really been successful. Our customers are happy. When they are happy, we are happy. And we are happy with the reception we are receiving at Safaricom on the ground. Customers are very happy to spend a good time with us. And looking at this Christmas period is a time to give. And that's exactly what we are doing. We are gifting customers. Wuodhni ochope giko odiechieng' ma kawuono e gwenge ma Kaluo ka koro juma makiny. Wuoth mar Safaricom Sambaza Furaha donje kaunti ma Kisii. Hildo Buya, Ramogi TV. Minto Mwenyegetinge, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Western and Nyanza Edition sasa imefika Kisii. Jumamosi hii ya tarehe 30 Novemba mwaka huu, kutana na watangazaji wa Egesa FM na Radio Citizen Kisii Town kuanzia saa 3 asubuhi. Kisha baadaye msafara utaelekea Keroka, Keumbu, Nyamache, Mugunga, Kenyenya, Nyamarambe na Climax itakuwa Suneka Market. Evangelist Douglas Otiso atakutumbuiza unapopokea zawadi kemkem kama simu, airtime, mbuzi na zawadi zingine nyingi. Ni kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan Western and Nyanza Edition kwa ushirikiano na Royal Media Services. Egesa FM. Teacher Beach kocha kore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stimariwo record P. Yawanja wauntie kikubed mabor ya koro mgenyen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Ukange gimoro tawinjo. Roma ni ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo ke kafaya gudi local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount.
Machiegni pau tuke tielo mar 11 mag tuke adhula lig maduong' pacho kae biro dhi nyime odiechieng' makiny gi chieng' Jumapil kama tuke ochan e pewe mopogore opogore. Klab mar Mara Sugar biro rwako klab mar